magem to rakruok moro amora pok wawinjo Milton. Erokamano ahinya George Amolo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya. Sani koro wadhi Mombasa, kama oyudo ni obila e kaunti ma Mombasa nokeyo jogo manobago ng'anyo e chuny boma ma Mombasa gi iro malungo wang'. Ng'anyono mane geto chwalo ng'ur ne jopiny owacho ni mane geto chwalo ng'ur ne piny owacho ewi ng'awruok mar ngima kaachiel kod yango odiechieng' mar Sabasaba ne bende yuore gi jood bura duto manie kaunti ma Mombasa makmana jood bura ma Nyali Mohamed Ali. Jotelogo nose obila kuom keyo gi giro malungo wang' ka ginyisogi ni lweny ma gigoyono geto nyaka bero ngima mar obila. Chenro mag wuoth bende norochore e chuny bomano, kuma moko kuom johala bende noloro kuom kinde machuok to chutho e apaya ma Moi. Bang' ng'anyono chenro duto nodok e wang'e. The constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest. It is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum, ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama haya, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi. Maisha yanatuhusu sisi sote, wakazi wa Mombasa na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo nawaomba next time tujitokeze kwa wingi. Marakamano wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Kaka inyalo neno piche ma nie yamo goeko, mano ero kweth mar jakom Raila Amolo Odinga ka giwuok Kamkunji kama ne gintiere gi romo ma galamoro. Ka sani koro giwuok, inyalo neno kit iro malungo wang' mantie chien koja chande ma chal nobila obayo. Kara kamano pok wayudo ripot kapo ni nitie ng'ata ma dihinyre, to mano en msafara mar ogai mar ODM kata ogai mar Azimio Raila Odinga ka koro giwuok Kamkunji. Wane ane pichego matin.